Yiero Ugunja. One thing that we must all agree kaka onagi kaka Joluo by a privilege of the language. Nikech korngene an karango meritocracy oka an gima said mani kora jadhoa kora reason kama. Telo oken hereditary. What timo reasoning with the hereditary ne koro wod ng'ane ni kama ni koro watim sympathy. Wamiye ni sympathy. Nyocho lalo ng'ane sympathy. There is no day ma wabiro reach a level makoro we are reasoning as one through parliament as a nation. Nikech there samiki yiero ng'ato nikech sympathy. Tabu mako jite. And it's uncertain that we lose the people we love at those times. But when we are making election, kawa make decision nikech sympathy. To jomoko ma competent ka. Jomoko ma nigi nyalo ma qualified. They are morally upright historically kwa rango kata mana historia margi. Gindio mosetimo gimoro. Ineno ka mami one limit the people with potential too. Kwada make a decision with age. To nitie joma may be older. Yet the age gimagin older no. They are competent, they are qualified. Then mano wabedo chien. Nikech kirango historia mar kata pinje makora wachogo tamo ni Sankara neno ken wise man yeni nyocho somo buga moro kora neno ka it is we cannot make election based on the family. Two, japinyo ngeni political patrons mag party mangisi ni gi make a decision for you. These people are well off. Koro kata ka CDF ichamo, yeah? There's nothing mibro timo. Koro an otena mungi ken ne Joluo ni wayawe uruangwa at least generation. Waweru make decision gi emotion. Wa make decision gi logic kata mana go buongo matin. Waweru ni wan kori tiyo kodwa ni wan ng'ane wacho. You suspend a kill ibari as to temporarily tiyo gi akili mar ng'ato. For the first time waotie urugi wiwa wawegi. At least mano nyalo kelo loko. That's my mano wach na mogik. Erokamano ahinya makinde mapok iwacho wach ni mogik kwatieko. Erokamano Joyce, kawa uwe weche ma Ugunja kod Kasipul, awacho ni ndalo duto